kama chalo morango karka gik ma ng'ato ero timo kata hobbies miketo e CV en mage monego bed nitiere karka. Ng'ato manyo tich mar fwambo to en gimoketo kanyo mokwongo ahero wuotho kata timo limbe mopogore opogore. Ponono ng'ani kama osewuok mogik mochope osechopo Kadem kowuok Suna West kuom ranyisi kata osechopo Sori kowuok Sori to chopo Rodi. Ponono kanyo kende kama osebete to kete ka ni wero wuotho ng'ani kokete ndege no wuogo dhi Kongo gi Walter Nyambaga to chopo e kor yamo to koro muya lal ne kendo. Gik machalo kamaga adieri kod miriambo monego bed ni bedo karka gibed e yo machal nade mage monego bed ni nitie mabecho gi maricho moko onego bed ni keto e CV. Mabecho gi gin mage? Hobby gima time CV pok anene. Nikech CV onego bed ni nyiso ranyisi kaka inyalo tiyo, kaka isetiyo gi kaka ing'ith e wach. Hobby no kuma obere CV moko mane ichako go ka. But ibono ka samoro otingo miriambo, ng'eny gi gina miriambo. Sijui leading some scientific journals, sijui road trip, akia kata idhi gi ndege, but entie road trip odika swimming to ng'ato kia kata go abal. Awacho ga di weri gi gigo. Ndalo moko kana chako tich anya paro ndiko hobby na kana ndika ngo. Apana ndiko reading sijui angono gik moko ma to kana doje interview ni tanyalo paro jaduong' iluongo ni Bob noyawo CV na chien kuja sani by the way anwango ni ing'e somo ihero somo gik machalo kama mane manyochi somo mogik ma di gombo wacho no igeni kati ng'ama dhoge tek maromo nade nyaka omai yamo. Koro anawacho ne gaji ni hobbies go werigo gigo nyalo njawi ng'ato nyalo penji gimoro ewi hobby no onyalo kata penji ni kata kiwacho road trips ng'ato penji ni isewuotho midhi nyaka kanye. Koro iwacho ni an ing'ina bom ka ema asegikie ka asegik mana dorita duogo. To inisa wacho kaka in traveling sijui ang'ono traveling king'iye deeply ok en wuothe e gweng' mar county achiel mano ok traveling mano bayo but traveling gi kizungu en gimoro nono. Koro inonka gikelago anawacho ne gaji ni mano keta thengi for now. Erokamano. Nitie format kod design mopogore mag CV. Sani oganda mathoth ondike word document mare ondiko mana CV ma kawaida word processor motieke. Moko sani nyaka gi editing tools maginya bedo kata ka gimedo nyaka pichane oketo bathe kanyo. CV oloso pages 2 kata page achiel odose makare kala mopogore opogore mantiere karka. Doso CV mari kod keto bed plain content ema mata koso presentation mari? Presentation mata baba. CV onego bendo yot somo. Kiketo graphics mang'eny yani jomoko wacho ni ibong'e na dinani graphic designer koka design CV na CV obeda gima yot somo makata ki upload ni inomono kan ti applicant tracking systems moko mi upload CV iketo CV e gine ni apply iketo link ti apply to dio populate fields moko diko okawo nyingi to kawo gik moko kelago but samoro ibawo gik moko mang'eny minon ka koro kidhi ng'iyo gik mochoko to pogre gik midwaro. Picha ni werigo graphics go werigo kita simple English alphabet e CV mari timne formatting maber kete PDF kanyalore kech PDF no enonka distortion mar PDF thin oloyo distortion mar word documents. Koro samoro weya gino bed ma simple kaka onyalore oting information manyalo konyi irienye e wanga kaka ng'ama gombo tich.